ni kadang kwerwa sani ni waonge debe nyalo bedo wach ma lich miwuoro kore momiyo ka waseyaka to koro wang'eyo ni yorwa koro ler gima koro wadongo en campaign ka koro warito chamo muma mabiro mbele ka actually koro wadongo events ariyo go ombulu girito ler gi chamo muma kanye ma koro wadongi koro ma event mabende bede ngima maduong' mar puodho ogai mar ODM. Jojaro kaka kiwacho ni samoro inyalo tam Raila Odinga kata nyayiene. Puro no tame ang'ade chimore. Nyiswa ni to okang' mane mowinjo bed nokawo. Ok apar ni nitie ng'ama nyalo tamo ogai mar ODM ka ker mar pachoka ema oluor ok dwar gima riwe gi Amolo Wuod Oganda. Ni winjo chieng' cha ka jokomo ni bae gi kidi Eldoret. To kero wuone mano ywak ni to ujoma temo ba Amolo Wuod Oganda gi kidi. Be wiu ber to ka kidi mak jaduong'ni to nodwa wang'o Kenya. Kora paro ni kama Amolo Wuod Oganda dhiye ni to man event. Ena gima nikech chik owacho koro nyaka water. Otherwise kata ano nyalo mana ora ka ok adware in person. To watera gigo to rumo. But nikech chik owacho ni nyaka dhi en kendi owuon. Koro ma to ena event ni watieko gima chik dwaro gima pend chik wacho koro kose puodhe to wadhi nyime kech ang'eyo ni ng'ama nyalo tamo Amolo Wuod Oganda onge one kata ka koro wawe mago osechung' ma chung' ne mar abich osepuodhe chung' mag ang'wen gi te ma kawuono ni to koro dang' itame gi rieko man koro Don kara Sonko no kosechung' to lakini koto ogeng'ne ok ne ka Sonko nochung' to koro koso Amolo Wuod Oganda pok obedo gi makosa moro amora mobede impeached nyaka kawuono koro onge ok ane rieko moro amora koro jopiny obed gi geno minyalo tame go donje debe ma geno ma is 99%. Ng'ama nyalo tamore puodho Amolo onge not unless ni chunye nigi paro moro machielo mar ketho Kenya ka to nyalo tame. Kaya wacho ni Kenya dang' kethre. Mano Kenya kethre. George waseneno ka oganda gi ne ng'eny jogo man dwaro laro kom te piny Kenya ne gi ng'eny to waseneno ka IBC duogo gi piny ng'ato penje tang'o meduogo gi piny bende duogo gi piny mondo mi kwan gi odhi orom wang'o tas kuma mbi go kura mondo kik obed gi a whole booklet. Okay, anto be kian owuon ok en kata wang'o tas. Ing'e ni nitie pend chik moro ma ji ok ong'eyo ni kosepuodhi kaka jachung' mar laro ker to ka gimoro nyalo timore marach kata ni iwito ngimani ting'e ni ichoro yiero marwa gi ndalo modhaw omiyo an awuon kata kian e puodho joma ne laro kuom kergi kaber nikech wang'eyo gima timore an kaber to nonego beda ni wawe ji ariyo kende debe ma en Amolo Wuod Oganda to gi jalup jatend piny jomoko gi onego bed ni wago kech wang'eyo ni gikowo dhok modho en mana ni wanyalo kawo kone gi dhok modho ni for granted maseche moko bende chor gine ndalowa mag yiero nikech kaka kawuono kosepuodhi gi IBC ma IBC wacho ni koro in jalar kom ker e pachoka kato gimoro timore ting'e ni wachoro mana yiero omiyo an awuon namba mag jok madhi e yiero gi nikech ok inyal wacho ni samoro ng'at moro ma bende ne wuotho mana gi tiende ma samoro ng'ato nyalo ng'wenyo ite kacha to kato owito ngimane ikawo iwacho ni puodho kato kisepuodhe to tiende ikawo ngima mar Kenya tetete kaka warito tarik 9 mwadhi ling'o ombulu ni ka gimoro timo ng'ato ainano ting'e ni nyaka wachor yiero nyime koro miyo an kata ka dipono ni nitie jok ma IBC ogo makas e yor ratero kata e yo moko yor ratero an mano dang' achwake kabisa kech wagombo ni namba mag joma laro kom kere pachoka onego bed ni waduoko jogi chien to bende namba mar ariyo kaparo ni matin gima notimore nwa 2017 dine wabed ni wadong' gi jolar kom ker mane ong'e ni laro kom ker tiende ni jatend piny owacho masani de ok otiyo nikech kane Amolo Wuod Oganda osewe ng'wech ni walos pap to joka ka gin ka waseweyo to gin kawacho ni wan koro wadhi e ng'wech tiende ni gi crown event ma waweyo emomiyo an aparo ni achiel kuom gik ok onego watugo e pachoka en wach mar ker ok wanyal kawa ker ni miya ng'ata ng'ata apana ni ringo kode kech jomoko bende obiro ka ong'iyo ni wan aring kode in an event ni ji dhi e riran to jogi oluonga omiya mara moro matin akogi kata jogi oluonga adhi a consider ng'o defeat dibed ni mane gima ne Kalonzo timo mar
Kalonzo to samora yie kode samoro batamora kode. Kalonzo no realize ni en nyathi manyako majaber ma ji dwaro. Koro nyaka no sungre matin mondo wacha nango chudo stake mare oidhi. Ni koro kata kubiro do omedre max. Toke no kano osesungore matin to koro saya sani ai. Tend migawo mar pinika. Kochako ni poduka yie maber ni wamedi marinaji. Koro miyo sungruok ne samoro ne ber according to interest but ne rach politically. Kech politics ka wadwaro ng'ama amua dichiel wach nan ga molo wuodo ganda to in kanyo. Koro tieni kata ka molo wuodo ganda onge tinyalo inherit support base ne kulingana ge kaka ne waneno ketimo dina iwuotho kode. To ing'eni mar Kalonzo ja owuon interest ne kaka wajawaipa gi en to yudo. Lakini wan bende samoro wang'iye gi wang' machielo ni bwana ni of course kata kamano obiro to wuodwa to bo chando ndi. Tudongi wacho ni mane siasa, ni mane kaka itugo siasa, ing'iyo ni toka mo ketiecha borom rekodi to pedho no tin tiboy ka gima imbi dwa ni dhi chung mondo mi gichak gimedie matin. Ing'eni siasa chalo pera samoro. Inyalo golo juice milo tiketi world record. Ni one of the top goals molo. To nitie sama inyalo omo ni golo juice kise dongi ja gol makigoto dhi oko. Ineno mana kaka de mutingi goli oko nikech imiyo chuny ji nyawo. Omiyo samoro siasa ka bentie gima inyalo timo manyalo donjo maber e it public kata gi kaka public ng'iye. To nitie gima be samoro inyalo timo ma samoro ok nyalo gawel gi jo siasa weteni. Kaka koro mano otimo ahinya ni abe an kar ker ka mokwongo. Koro ji ng'eyo nikech samoro an awache Ramogi ka ni wan dwaro to nwadware ni nyaka wabed kode. Nyaka ne wabed gi Kalonzo e team kech mane ka koro wawin fully. Lakini sungruok to sungore nwa to nwawacho ni pod nyaka waoya mondo kwa bed kode. Of course ne waoya ma koro timore nade oduogo ma en gima ber kabisa. Ne wan kaka jo Asimio kech koro omiyo support base mar baba en intact kaka ne en. Actually wan ma koro wamedo moko. Omiyo samoro deko manyo deko goda ahinya ni ober to kendo rach be. Kamano. Kata kamano George nyalo yudo ka achiel kuom gigo midwaro gi IBC kuom jochungi en siling 200,000. Ma dibed ni nyiso ni ka ok in gi nyalo mar chiwo 200,000 kaka nomination fee ok oyieni manyo content piny Kenya pacho. Ka nyiso ni jogo maonge nyalo onge kaka ginyalo laro komne. Ana paro ni wuondruok ji onego we. Jo 200,000 mokwongo kata kaka an to tin. Pesa no nego kata kaka tin to en million kata na 10. Gimo mi atemo wacho ma chal kama mondo mi walok jo mang'eny manyalo dhi kochecha e yor tugo. Kere ni gima wan godo serious ma ok wadware tugo nikech wawawe ni kata ko wach ni jo nyalo ge kanyo. Iparo ni Kenya ka wan gi polling stations adi. Ka in kata president idwa keto agent ka agent. Inga mudhier dang iket nade. Ok ni wawacho ni kia ni wachayo ni kata ni koro cha ni jo mudhier kik chung. Lakini wawe kata golo posture kata ng'ang'o gene. Koro wawacho ni e Kenya mangima idwa keto mana agents magi e polling station mana magi marito ni kura mondo wango sign form ni ubi. Kata imiyoge mana siling 100 podo ingo siling 200,000. Omiyo ng'ama owuok oko ni dwaro kom mar ker number 1 ok onyal bedo ng'amudhier. Emomiyo kata ka gine jalop jatend piny owacho sikonwa gi wach mar asla to riambo nikech wang'eyo maber ni gima wacho no en owuon ok onyal timore nikech laro kom ker nigi gik mang'eny modwaro we campaign kende. Sani nitie kuonde midhiye ma samoro apaya ok mi ji chop maber. Ineno ka molo wuodo ganda kende samoro ji ni mana gi chop. Ito chopa ni dwa aya nade ka ini wuon lweti ni nono. Koro kae to gi dholuo maber ka e wach ker ka to kwadware muso lwete. Ka idwaro ng'ama very serious ma kowacho ni chung ker tineno ka en ker adier. Ok ng'ama chung ker wacho ni ng'ane gini to tugo. Mano kan kata ka IBC reduce number jog abiro bedo go mamor kabisa. Kama achiel kuom gigo mabende idwaro ni jo chungi ochiw kendo chwalo tese mowinjorego ne duol matayo yiero ma pacho ka IBC en oboke maya ka EACC
nyiswa ni to ere ber chiwo oboke ne kaka jachung'. Anto oboke mar ka EACC ni ta fail ni jogi chando jochung'. EACC ong'eyo jok maricho mabe wan bende samoro jok ma wang'e public court kata public opinion marwa pok waneno ka IBC odonjore godo ahinya. Oboke ni kata kichiwo court nyalo ng'ado wiye kech kaka sani court nonyisogi nikech kaluwore kaka notim ruling mar jatend piny owacho masani gi jalupne onge ng'ata manie court ma EACC nyalo tamo ringo. Koro tiene no nego giwe chando jochung' dhi omo otesegi nikech otesegi kata ka gitama taringe do kacha to do chak chuno gi mani weu ng'ano ringi. Omiyo anda fail ne e weche mag EACC to oko nego chande ne jochung' nikech jachung' pod nyalo ringo dhi e do. En mana next time onego beni ka wan gi chik to waketo pend chik motegno ni ng'amonego ringi e kom moro amora pacho ka. Mage gik midwaro. Koro bedo pend chik makata kidhi e do to do wacho ni chik wacho ni ka in e court to kiringi. Koro bedo pend chik ok ni gin gi wacho ni ng'ane no bedo ne wachich ni jakuo pod case ne dhi nyime to ging'e ni pend chik to wacho ni ok in jaricho nyaka chieng' do wacho ni jaricho until proven guilty. Omiyo an aparo ni achiel kuom oboke mane ok onego chan ne jochung' en oboke mar EACC. Kech kata kemede tama tadhi mane do. Yes. Sima gidhi e doho ni nyiso ni IBC koro nyaka rit gi mondi koso paro marien man. Sami dhi e doho ni number 1 doho nyalo compel IBC nikech ng'ata mane pacho ka to dak e bwo chik. Koro ka dhi e doho tawacho mana doho ni anto nyiche ne lady odonjo na amae gire moro to gire ni okachej ne na amae koro pod wan kode e doho. Actually doho no be kata ni kata kong'ad bucha sani moyud ni na amae pod adhi appeal. Pod an mana kare nyaka chieng' ma Supreme go nyundo mogik emomiyo koro ni tamo Sonko kech en mare Supreme nosego e nyundo. To ka pod an kata kodi e court of appeal makosa masetimo pod onge. Koro mane momiyo okinyal wacho ni ka wadonjo ni to do nyalo timore nade nyalo tami e timo wach machielo. Omiyo gisani an aneno ni barupe manyiche dwaro mag EACC gi EACC nyaka ket chike koluwore gi chike mapacho ka makata ka koro idhi e do tidwoki irgi kocha koro kinyal yudo kami escape go kama. Nyakoro mga jwang nyiso wa kanyo ni achiel kachiel wanyisi pichni kata mana tipo go bende ne giwuok kanyo mano Raila Odinga malaro komten piny Kenya gi otiko no mar Azimio la Umoja ne giwuok e thuolo machuo kende kar lamono mar All Saints Cathedral ka gidhi kar bagoro mono mar Bomas of Kenya kama koro nyiso wa ni gikayo chopo Bomas kama bende ang ne ber gi nyasi no mano mar chiwo tese gi yo makare ne jo duol no mar IBC mondo megi yud puoth makare madhilaro kom tend piny Kenya e yiero maduong' ma dwe mar aboro kaka nanyisi nyakoro mga jwang odong' mana dweche ariyo gi dire kende to piny Kenya dhi e yiero no mar dwe mar aboro miyo kete mana kany ket wasingo bedo wang'i wasingo bedo iti wasingo fwamboni kendo nyisi mago matucho ahinya te pau siasa kisege mabende ko liet mar siasa medo mana dhi malo e pacho kaja fo marwa Chris Owino bende ogoyo tache kar romono kata kar bagoro mono mar Bomas miyo nyiswa ni mage mabende ang ne tuchi kod sane johera mag Raila no semonde Bomas of Kenya kendo gikete mana kanyo ka bende girito mondo mi ochopi gi jotelo opogore mago mosire wuodhe no mar dhi chiwo otesego ka bende no mondo kanyo All Saints Cathedral yude wechego magalame ka bang'e gichop Bomas of Kenya ka bende odhi ochiwo otese manke mondo mi oyud puoth makare odhi olar kom tend piny Kenya gi otiko no mar Azimio la Umoja parni ma biro mana thuolo machuo kende kodonga mana dweche go ariyo gi dire to piny Kenya dhi yiero no ma dwe mar aboro jochung' ang'wen osepodhi nyakoro mga jwang moting'o William Ruto mar UDA e buore ruogno mar Kenya Kwanza David Mwaure Wahiga bende no podho chieng' manyoro mabende koro dhi laro kom tend piny Kenya gi otiko no mar Agano Party kaachiel gi ngire kendo kila George
Wajakoya mabende ochunga gi duond burano mar Roots kata Roots Party Walter Mong'are bende ni kacha gi Umoja Summit Party kabende geno ni giduto gidhilaro content piny Kenya yiero mabiro odiochieng' makinyi geno ni Jimmy Mwanjigi mano mabende nitiere duond burano mar ODM kata kamano no ng'anyo mowuok e duond burano kino dhi olar omanya puoth makare gi otiko no mar Safina mondo mi omiye thuolo no malaro kom matend piny Kenya yiero mabiro agimana moko mago mabende setucho kaluwore koda chenro no mar chiwo otese e yo makare otese go bende koro miyo jachung' ratiro madhi laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro otese gi nyakora mwajwango tingo gigo madhi 12 kamotingo tipo mano mar jachung' mibi keti e otas no mabende igeno ni bro dhi chweko kinyakora mwajwang chieng' no mabende idhi goyo mbulu mano tarik 9 dwe no mar 8 tipo no emitero kawuono kendo tipo no itere yo makare ka bende ok owinjore gimoro amora bede e ng'e tipo machal kod mano obed gi iluongo ni background mano marachar mondo mi onyisa omi picha no mar jachung' ka jachung' nenre e yo makare kama oting'o bende silinga 200,000 bende ja non wacha mag siasa marwa ka George Godwin bende en wende wa osenyiso kanyo ne kade dwaro mare to do kete mana milion madhi 10 mondo mi ogol thoth joter dhok modho mano kaka no wacho gi dhoge jogo mabende tero mana dhok modho mabende en kadwaro mare wacho kanyo ni no winjo we komni obed mana e kind Raila Odinga gi William Ruto mago jochung' madongo kata kamano kaka piny Kenya en piny no mar demokrasia oyiene oganda jo Kenya laro kom matend piny Kenya kombego mag governor kombego mag senate nyaka kombego mag kuonde chung' od bura mopogore kachiel kod MCAs omiyo en ratiro margi mar chung' kendo dhi manyo telo e pacho ka kendo moko kuom mago mabende nyakora mogeno magilo ni mana kacha en otasa moya kuom EACC ma keti ratiro ni kod ler onge gi gimoro amora maduodi e doho kendo koro yieni mondo mi idhi lar kom matend piny Kenya kala ko opogore ma pacho ka bende janon wacha no mar siasa George Godwin bende wende wabedo nyiso kanyo ni en gima kare to en ka pache to ok en gima winjo bed ni twego ng'ato nikech oneone jo EACC ong'eyo ni ng'awa mantiere gi mibadhi kendo ng'ano ma bende onge kod mibadhi omiyo en achiel kuom chenro go nyakora mga jwanga ma IBC kao e yo makare kendo time e yo makare mane onegi bedo gi jogo mowinjore jochung' go mo odak ngima ma onge mibadhi jochung' ma bende ok tiyo kod mwandu mag Kenya e yo ma ok owinjore jochung' ma bende dhi rito mwandu mag Kenya jochung' ma bende dhi deo oganda jo Kenya koya kata mana jogo ma ok jodhogi minyano nyakora mga jwang ko gif jogo ma bende yiero jalup jatend jalar kom tend piny Kenya thothne gidhi kendo gikao jochung' kata jolup gi koya e dhoudi moko mano nyisi ni gitemo mondo minen gi ka jogo manyalo kelo wi oganda jo Kenya kanyakla nyakora mga jwang ka ben nyalo kacha kane William Ruto odhi nyaka masawa mar piny Kenya ka Rigathi Gachagua kaka jalup ne lar kom tend piny Kenya ka bende ogai mar ODM kata jatend Azimio ka jalar kom tend piny Kenya gi otiko no mar Azimio la Umoja Raila Odinga bedo dhi mane gwenge ma masawa okao kanyo Martha Karua miyo mokwongo wa bende koro no owala mar bedo jalup jalar kom tend piny Kenya historia mar Kenya gino bende koro thoth minene no ka gima dhi kelo ne gi pogruok ka bende en thuolo mokwongo ma piny Kenya koro bedo kod miyo ma bende en jalup jalar kom tend piny Kenya gino bende pok notimore nyakora mga jwang ka bende jononoche go mag siasa wacho ni ma en okang' mano otim gi Raila Odinga kendo en okang' ma bende osekelo thoth mine ahinya to jogo ma bende koro ni koda geno kaka nena moko mine modak kendgi ahinya to mago ma bende ni osesingne gi ngima makare gi Raila Odinga ponono yudo kom tend piny Kenya e yiero no ma dwe mar 8 omiyo thoth jogo ma mine pacho ka ne ma en thuolo makare makoro miyo dhi bedo achiel kuom jotelo madito e pacho ka thuolo ma bende thoth gi wacho ni miyo en ng'ano bende nigi ng'eyo kuom gigo magikale kaka jo amine kendo nigi thuolo makare mar kelo dongruok mowinjore ne oganda go mar joma mine inyalo paro nyakona mwajwang ni
ombulu mar joma mine jobedo mathoth e pacho ka omiyo ma en thuolo makare mineno kaka ni Azimio la Umoja ka riwruogno mar Azimio la Umoja nigi thuolo mambele mar yudo kwan mag ombulu mathoth moloyo ahinya to nikech en duond bura kende e pacho ka en achiel kuom duond bura go mabende koro bedo gi jachung' no mar mine. Nyalo paro kanyo ni Ngire George Wajakoya bende malaro Compton piny Kenya bende ne kanyo ko jalupne mabende en ng'ama miyo kuom mano mago mana kuom gigo mabende timore pause nyakora mga juang waketo wangwa mondo wanyisie mago mabende ditucho partner Raila Odinga oten kod jalupne mano kanyo Mathakarua thuolo matin kende gidi chopo kar bagoro mono mabomas of Kenya mono migi chopi gi chwalo tesego ne duol no matayo yiero e pacho ka IBC thuolo machoke ne giwuok All Saints Cathedral kanyo bende no bagie lamo no giwori lamo no mano telne gi jadolo maduong' mar Anglikana Jackson Ole Sapit mabende no waneno kanyo kokoe mana kuom thuolo machuoka mondo mikoro chak wuodhe koya All Saints Cathedral kachiel kochomo Bomas of Kenya nyakoro mga juang bende mano mabende ne en kode kanyo no gik siambo bende koro Jackson Ole Sapit no luongo wach mar lamo kendo waneno ka Raila Odinga kanyakla gi Mathakarua kabende no tene kanyo gi governor makaka Mega Wycliffe Oparanya giduto ne gigoyo ongala machuok mbele kendo gisudo mbele mondo mi oketgi e lwet ng'at manyalo gik moko duto mondo mikoro tete mag gidhelaro kom tend piny Kenya to koro odhi gi gweth no moya malo nyakora mga juang en mana moko kuom gik mosetimore okinyi makawuono bende mano mane oteno jatenda Azimio no ne en Governor Mahoa Bay Gladys Wanga bende waneno kacha ka oteno Raila Odinga e wuodhe makoro owuok go All Saints Cathedral kochomo kar bagoro mono mabomas of Kenya parni ma en jachunga marabich mebe puodhi gi IEBC nyakora mga juang kaka ranyisi ni wantiere ka kod George Godwin podogoyo mana tach ka kendo mondo fuonwa ne tachiel kachiel gigi oulango ahinya to dwaro mago ma IEBC ne godo George ni nyisowa wach mar EACC ber bedo ni opuodhi gi EACC kendo mono dhi lar Compton piny Kenya ok mana kaka na wacho ni secheka IEBC yani as in EACC anto kaneni oboke gini no nego chandugo jochung kich ng'eny oboke jo EACC gin nonro mosetim kuomi to iwacho ni gima nyalo miyo tami en ni do owacho ni ng'ama rach nikech sani onego bende kendiko report kuoma na ng'ama rach to onego tera do koro kosetera do koro do kore ka timore nade kuma to tene kiwacho na sani to pod otera do to abiro dhi adhiya tanyiso do ni oyo anto nikech oangna ane do pok giga odhi through until proven guilty omiyo oboke mag EACC gi anafil ni en chando jochung keche pok gibedo gi pend chik mawacho ni wakete tem ni kida chung to nitie chilo mora mora mamieni to koyieni laro kom mora mora nyaka chopitie kwa chilo nini mano to koro ne EACC bedo gi teko nikech kidhi kucho te wacho ni ripodi wacho ni EACC wacho ni weche mag KEMSA otimore nade omieni okinyal ringo weche mag NYS omieni okinyal ringo koro ingeni kidhi kucho tedo ka mano be gima chik be wacho pend chik ma Kenya wacho e court kucho mano nyiso ni ne gitiyo kanyakla to tende sani kata maki mana ni neko EACC ndiko ni ng'ane en janek to pok do puodho gima timore malich onge pod ibiro mayieni chung omiana neni barupe ni to en chando jochung Rokamana nya George kumachielo kendo wayudo ni nitiere chenro monyaka gitere mbele IEBC ginyis gene wanto kogi tarik makama to wadhi gweng' ma Narok kogi kama ere ber chiwo iluongo ni campaign schedule mondo mi ginyis IEBC nyiswa ber tero nonro kata chenro machal kod ma mbele IEBC okng'ene sani gimomiyo ji ndikore gi IEBC en ni mondo IEBC oyangi ging'e ni in Lydia ilaro koma kama omiyo sama koro imiyo gi itinerary Kenya ka wang'eyo ni ne wasedhie nwasebedo gi ruogruok bang' yiero ma 2007 omiyo sama imiyo IEBC itinerary mari gin bende gioro joge gi kanyo makata ka dipo nono ni wach moro wuok tiwacho na pana Godwins emo chako lweny mokwongo to jo Lydia retaliate
omiyo sami miyo gi itinerary mari gin bende miyo gi yot mar keto jogi maling' keto apisas mag-gi e kuonde gi midhiye gi kaka taini kia makan tiere koro complain moko machalo voter bribery tinyalo wach ni macha to kata na wuon na kawo picha evidence nitie omiyo ma miyo gi ikruok e yo mowinjore e weche moko mag tayo gik moko ni violence voter bribery gik moko mag machalo kamago endi ging'iyo koro nikech gin gi thuolo mar ng'eni kiny idhi limo godwens koro gioro ng'atgi maling' beleni ng'atgi no ni kodi e rally kanyo ng'eyo gik otimore omiyo samoro kata kibire do ni anto ne joledi ogoya to iyudo ka gimbe already gin kaka IBC manyalo disqualify evidence gin gang'o gin go kama gin koro en gitemo bedo ni onge kikruok gitemo keto ni kikruok onge mano en yo maber mar gayo jochung mondo ing'e ni jochung gi giwuotho nang'o kamoro amora ma gidhiye to wan bende bedang' wayude information ma marwa wawegi kapok information mar DCI mar intelligence gi mar jomodong ochoponwa be wambe wanyalo bede gi marwa koro iparo no kete nade en ponono ni en county ka county nikech samoro nyayudo ka gintiere boyo ma Nairobi ka to moko ni Kamkunji moko ni Nyayo Stadium ere kako di bedo koso en aluora kaluora ere kako kete oking'e ni itinerary mar campaign tinyalo chiwo mpogore kech Asimio nigi lwetene mang'eny king'iyo nitiere leagues mopogore manyidi gode Asimio ka omiyo gima ginyalo mana wacho ni wan Asimio marwa kawuono weng'ni wabiro bedo ni campaign kama nikech kaka koro sani wang'eyo ni siasa mar Kenya igo e dhoudi omiyo samoro ibiro yudo ni ng'eny ka ji seaka to ng'ato biro mana timore nade dok dalagi kaka koro Kalonzo Musyoka ibiro yudo noringonwa mana Eastern Province oringo mana Garissa oringo mana part of Mombasa kumong'e ni jodalagi nitie to keto jodalagi kanyakla samoro ibiro yudo mana ng'enyne kaka iseneno nyadendi Martha Karua bende ng'enyne ringo mana Central Province kama jodalagi nitie to korido kuwo gi jodala nikech siasa marwa ma Kenya to en siasa mar ang'o migo e dhoudi koro mae momiyo wacho ni itinerary gi to kata ka gichiwo ber koro it is upon IBC kawo gionge namba manyalo dhi kamoro amora ma intie mano to koro makosa gi wan to kwasewacho negi ni oyo Nairobi odiochieng' ma kama wabiro bedo ni wa campaign Kamkunji kata koro jomoko ni Kayole jomoko ni Kibra mano to koro gine ma ging'iyo ka gitimo en mana ni anta paro ni itinerary to ber miyo gin bende gik moko ma uchochni ginyalo ng'eyo ka giketo jogi e ground bodo ng'ato nyalo paro kod sani ni to koro ko ng'ato dhi mana wuo gi jodala ginyalo paro ni mana achiel kuom gigo ma bende koro medo chwalo kabila e pacho ka nikech ma en achiel kuom gigo ma bende osebedo ka chando piny Kenya ka kuonde mag tije ka nyingi chakore gi o kata to kanyo jatelo ok dhi yie dwaro mana joma chielo ka ere pachi wachne siasa mar dhoudi pod wabiro bedo godo nikech lonywa pok odhi malo ahinya kama dang' wawache ni igone ng'ato kura based on kaka en sani nitie penjo moko ma komiyi jachung' moro tipenjori gi chunyi ni to chwali jodala gitok gine gima kama kuom ng'ani to joka ka be wan gimbe ginyisi ni ma irwadhwa obed ng'ama jakuo obed ng'ama rach wan be ma irwadhwa matimo nade wakelo and mani gima giwacho ni omiyo ikijero ka jachung' moro chung' ma kineno supporters ne to gipenjo ni yaw to jogi nyalo mana support lady adier gi timbe ne giduto koro iyudo ka samoro miyo bedo matek koro wacho mano after all joma chwake gi gin ang'o jodhodgi omiyo wan to mondo mi pod wae wach mar dhoudi ni pod en ndalo modhaw ok en gima wanyalo aye sani nikech waseneno ni ng'ato kichamo muma tichako gi jodalau ema ji iringogo mokwongo kato tokeno ekiyudo ka jomamoko gi bitimori nadi kelo to sebedo kamano from time mar independence pod en na gima pod biro dhi nyime nyaka chieng' moro wayud jatelo moro ma bende ang'e ni samoro amolo wuod oganda biro time manyalo kawo jo Kenya mane ng'ato ka ng'ato ni ja Kenya miyudi ka kech sani kikwano parastatals chiegni madhi 10 Kenya ka motegno ibiro yudo ka gin dhot moro achiel ema tagi parastatals mamiyo Kenya ringo koro miyo sechegi momiyo wambe wacho ni kakore dhi
me yoro kata ka paracetamol diarrhea kende ema samoro akate dala gi ker jomodong gi koro yoro kata ka ogiek moro be nitie ema bendo timruok nade osombiro yoro kata ka for the first time ogiek ema en governor mar Central Bank of Kenya mane ka koro wachako rieyo direction mowinjore kidhi tibiro yoro kata ka samoro jakuria mabende kabinde maoko nene piny ema en MD mar Kenya Ports koro sechego koro wachako direction mowinjore to kuonde moko nitie magin since independence nitie joma noseng'ade ni gin kuondego gitimre ogirenge omiyo wach mar bedo ni okwago kura e dhoudi to pod waborgo mana ka chieng' moro wayudo ng'ato mabe apara ni en Amolo Wuod Oganda nyalo time yan kode gi geno kaluwore kaka seneno kotimo gik moko omiyo ang'e ni en emonyalo kawo jo Kenya mokel kanyakla mifil ni Kenya ka en marwa ang'o gini miseno kotiyo makoro mi bedo gi geno machal kod mano apenji kana Amolo Wuod Oganda ochamo piny mamacha to kata dine bed an de okatimo Amolo Wuod Oganda omi prime minister ministry mage manomiyowa kaka joluo wan kaka joluo nomiyowa mana lands manomiyo rengo omiyowa mana medical services manomi professor Anyang' Nyong'o ochako omiyowa gine public service ka manomi Mheshimiwa Dalmas kato giko neni nwadugo bedo gi the late Mheshimiwa Ruo Jode gini manodonje internal security sechegi ok nine waonge ministry manigi lemo motegno sechegi ni yudo ka gi chuny maberno nosekawo ministry mar agriculture momiyo masani jalup jatend piny owacho Rift Valley ochako kawo apaya mabende maji lawo mogik infrastructure roads nosemi Franklin Bet mano pok makata king'iyo allocation mane dhi Rift Valley garuk allocation mane biro Nyanza province ne gin gi pogruok opoko dwaro nwang' king'iyo kata osiepege ma Western kune manokawo masani koro gine Musalia Mudavadi omi local government kendo chako migi ministry makane dhi bandera mane dhi Western ne ng'eny moloyo bandera mane biro Nyanza province omiyo kuwa wacho ni ng'ama nyalo loso gini Amolo Wuod Oganda nyalo loso en gi chunyno nikech wang'iyo kata kaka notimo pok mare ma 207 sani kata king'iyo kaka Amolo Wuod Oganda timo gige ng'ama nie bath Amolo Wuod Oganda machiegni en jaluo ma samoro osedak kodwa ndalo mang'eny but wang'eyo ka bende jonet to kineno ng'enyne tiyudo ka jonet manie tie Amolo Wuod Oganda jonet ok wawach ni en jaluo fuli wasedak kode but wang'eyo ka bende king'iyo loya mar Amolo Wuod Oganda en atwara ok ni en jaluo koro ing'iyo ka en gigi mopogore kata ministry memiyo jomodongo bende no aneno gimoro mi iluongo ni proposer gi seconder lernwa wachni ng'ato penje ni tana aneno mama mboga kacha aduoga aneno jaboda kanyo kendo William Ruto mano jalar content piny Kenya gi otikono mar UDA riwruok mar Kenya Kwanza to monyiso ji kanyo ni mage jomo yiero kaka proposer gi seconder gini en olang'o namba mokwongo ka adwa wacho wach mar jalup jatend piny owacho taparo ni jalup jatend piny owacho samoro pimo wiwa kabisa gimomiyo tiyo gi tamno chal kama en owuon kanowachono nokawo mama mboga ema koro dhi sekonde an gadiye ni kipenje sani ni to ng'ama nosekondi nyoro cha iluongo ni ng'a ok onyal wacho nikech osekiaye koro magi mana timo cha samoro ne mana PR temo wacho ni ne giwacho ni joma ng'eny mogik magidhi kony en mama mboga boda rider to penjo na sani en niya boda rider gi mama mboga ni ne gin kanye sama nyicho kawo Rigathi nikech adiera makende mabende adani mondo anyis ni kwa Ramogi ajwang'en ni ombuche manogo MPs gete gi jo herane nogocho ni mondo kawo Kithure Kindiki to nikech Kithure Kindiki lwetene ni no onge majan Rigathi majande ni malo no dhi okawo mana jamajan wadgi ma en Rigathi iran omiyo ok wanyal wacho ni ok inyal wuondowa ni sani ka koro ne kawo sekonda ma samoro be wino osewil gi nyinge ni to koro nyiso ni koro kawo mama mboga mano walo kanyiche nohero mama mboga to kendo wacho ne ging'eny ema nonego wayud ni okawo mama moro ma koluong nyinge for the first time to jo Kenya penjo ni en ng'a ji okia duto te ok en nying ma is known
mane kata kano nyiso wane o joka manda chung ne mama mboga achung ne boda boda rider ema kao kaka running mate mara to ne bedo ga ngoa ne bedo gi yot aparo ne mane egima timore. Of course wache sekonda gani sami chung kel nyaki nyiswa ne to joera ni in gi ng'agi ni moeri ma bendo wacho ni anta yelo bang'ane ema kore dhi godo kaka sekonda mari ni amolo wuodo ganda chung ji ere jo mapuodhi ji ariyo ma wacho ni wan wayelo bangi kore makoro embe otimore nade odhi gi joge nwa neno ka jalup jatend piny owacho no odhi gi boda boda gi mama mboga koro jotieno temo wacho ni boda boda jaboda boda ni oyie koda owacho ni gima dwaro ni oyiego kendo berne gi chama marwa ni koro mane kama wadware sekonda ni to be in gi joma siri an gi joma sira gi jariyo gi pogre gi oganda ntiere ilongo ne signatures gigo tas mokete kogno bende en namba buora kama opogre gi mayo mane ingene namba ma ni tero kojecha samoro apani IBC poge dereyo nikech namba ondike ID mang'eny ne samoro ibiro yudo ni gin jopati to jopati anyalo loko chunya samoro ke chwanya ineno kata campaign ma dhi mbele Luoland sani Luoland ji te anyiso ga ji pile ni gin jo ODM ma samoro kiwinjo ka ng'ato wacho paro moro to en mano chwanyore koro samoro nyalo bedo ni list ni sign ni list di oro to chwanyruok moro ni e chunyi matin podi koro iwacho ni in kama koro ne komite ne IBC ni anto aluwo bang' ng'ani onge ing'eni sekonda modhi kagi gichuo kokgi ni anto koro an gi ng'ani tho gi kuo Nyakura Mugajiwa ng'at mano kanyo tipo mieno e wanga Joey Mari gen mano kanyo mag Raila Odinga mabelaro tiko malaro content piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja gi johera mage kachiel gi jalupne mano Martha Karua kachiel gi siasa mago matene gi sechopo kanyo mabende iluongo ni Bomas of Kenya kanyo mabende koro gi geno chwalo otesegi gigeno chwalo otesegi Nyakura Mugajiwa mondo mi omigi puoth makare madhi laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Moko jotelo mabende ni kanyo Nyakura Mugajiwa aneno kanyo ka nitiere Kalonzo Musyoka mano mar Wiper mabende no dhi to chako dugo kendo e riwruok no mar Azimio la Umoja Raila Odinga kanyo ka bende gidhi kanyo kar bagoro mono mar Bomas of Kenya ka bende aneno kanyo ka governor ma Kisumu Professor Nyang' obende okete mana kanyo en bende en kanyo kachiel gi governor ma Mombasa Hassan Joho Ali Hassan Joho bende ni kanyo gin bende giteno Raila Odinga Rosa Buyu kachiel kod Charity Ngilu mano governor ma Kitui bende ne kanyo ka bende gisiro Raila Odinga kendo mo kanyo bende geno ni odhi tere otesene mago mar mondo mi odhi lar kom tend piny Kenya e yiero mabiro Nyakura Mugajiwa.